Magato nyero magibedi con la caro. Ayanyona gimono go ma jaduka moro matungcha ogolo na mana soda omiya ominyisa ni bwana onyulo kawuono amiyi soda gowi bwana naol To ngori no ere kaka ne donjo. ngori mane Kama ne ayudi kidhao. mama moro nti mama moro moja go gomba kama ja stall mo ma ja lot mangada lot cha emodi okwalo na si ojo miya siri ongisa no nyulo ringi mategi mok timre to waneno bwana kadhi adhi achopo e sin ayudo ka bwana ka ng'acha chuo demna Jamano nucho demni. Gima nokonya ni mano nok girlfriend na. To kare mi wacho ni demni bwana. Ayudo ka daktari chuoe. Mama cha kena pike mano go e pinya kena ngome bwana jo apiko. Bana mago jo madagi saidi. Tere kaka ini to tuodo ge me enokia. To manere kaka ini kore donje lweny. Ka daktari to ne chuoe. Koro nyathi chodhi odagi no konyal chuoe gi ngama strange. Ane manyaka be ekichuoe. Kwani mimi ni daktari? No, kan daktari dong koro nyathi cha Onyulo tinde chuo sindan. Nade? Ya tinya Mana weekend. Tinya mraro be chuo sindan. Unyo kanyo mi utinya mraro kai. Omera wachi chuo poro te masecha mogo pesa. Ni winjo ni sani dwa keta kadi no. Mal? Dong mar nyamreche. Ane makolo ne. Dugi winjo ni chuo en gima very important makata nyiri moko ariyo boy moro nokelo na nyaka girlfriend ne. Mane ma yalo case no. Ni nyako no madho pes boy no. Aito tamre ni ok chuoe. Ok chuoe nade? Ni? Jomage. Gimi wacho no emuka winji bwana. Ini wuyo ga nango yao. Yani, anyiso joka niya. Ni winjo, machagi manyiso gi play na clear. Okay, sawa. In meriek minna ni weri ni riek no. In inge gimomiyo musumba kothoto nyaka chuo tiende gi kudho. Nyaka chuoe. Inge gimomiyo musumba kothoto nyaka chuo. Nao. Dong no kochuo po koro nyaka bed gi experience. Man no ko siri no. Iwinjo. Nikeche piny kae. Wini. Ingalo neno na piny beto duong'. Sema pod madems moko yanyaga ni wiya tin. Chieng' mana gomba ka nyiri moko kacha. E piny kae. Iseta ichuop. To kok ichuop to ibiro chuoi. Iwinjo. Mane momiyo chuopo no is very important. Mane momiyo sani an kakoro sani ang'o momiyo nyiri moko nyiso onyulo okibed daktachwa mondo ibed kichuoyo waga chuowa onyulo chuowa. An sani kakalo kama jotuni ji. An sani kakalo bakia kata begino timre na tima. I don't know. Be kata sirikal ochiegni donje wach no. Raila ochiegni wuoye. Ichuo mane nyiri lilo. Dong jotuo. An koda ti jo hospital mane. Michuo mane nyiri lilo. Bwana Dosina chal ni biro. Aneno ko Dosina chal ni biro. Anere bajae.